idhi pei. Okay. To koro king'iyo kama indiko tieko ni wadhi dongi igni adi mondo mi weche obede maber. Sirikal osebedo ka go koni gi koni mar miwauri gachiel, miwauri igni ariyo. Kinene kaka jalony. Weche gi dhi bedo maber higa mane. Wadhinyore igni ang'wen, igni adek, igni ariyo. Nawacho gimoro e studio ka igni moko ariyo mokalo. Ni naneno malit ne ng'ama idhi yier ker mar Kenya. Nikech nang'e mzigo mapek manodhi kawo. To nalieko kinde no kendo pod amedo lieko sani. Minimum en higni ariyo. Chakre sani. Eka wabiro neno ber bang' mano. To mana ka waluwo tieni chakre 2025 kadhi mbele. Eka wadhi chako neno ber ka waluwo kendo waketo chike mamiyo kik wamed usuru to kendo gowi bende budget wabed gi wa reduce gimino deficit. Maka chike go koketo kokadho mapiyo to kata higa mar 2025 mano bro chinyore. Though ka paro chien kacha manifesto mar Kenya Kwanza ne nitie gimoro ni fiscal consolidation. Tiende ni higa ka higa fuok me kind ushuru mosol gi budget mosom nyaka bed ni wamedo diye. Kamano ma ochop kama koro gidwa rom. Itime mos gradually. Kwa temo manto wadhi konyo piny. Mar ariyo, nitiere pending bills manitiere at national level. Ging'eny gin almost 600 billion. Amana achiel kuom jolony manie task force no. En geno ni ka ose puodhogi to nego chulgi. The same thing onego timre counties wa nikech counties wa osenego jowa mang'eny ma johala. Ng'ato kawo loan okawo milion 10 okete ndara bang'e higni 5-6 pok ochule. Dhano osedere. Mondo mi wabed gi lokruok makare kato counties wino kamoro nan governor kora wuok ng'ama donjo kudwa winjo weche manotimore kanantie counties gi through IBEC moriwo gi deputy president gibed piny gin tim nonro pending bills gi mamoko achien gi ka gisepuodho gi to giyud yo ma ginyalo wuoyo mondo mi magi bendo chul nikech jopiny hinyore to pesa gi kochul pesa gi ema miyo kendo chiero economy. To ka ok wachulo johala gi mano bende wathiro dongruok thurwa nikech in kaka driver kamoro were ma Nyasaye omiyi ok ni timo ohala kata yawo duka. To ng'ama ne nigi were mar yawo duka gweng'ja wasedhi waseko mu anim. Ka ok omiyo gi thuolo mondo mi gimbe gi were mar fur kamoro ni kuom ng'ane fur mare. Ka in gi were mar duka iran duka ni tiloso pesa ni kik wapodh duka ni. Ka in contractor mong'e gedo magedo maber wan gi contractors mabeyo thurwa madongo manegero nyaka ndeini mag lam madongo. Jogi podho te kawuono nikech gopgi romo kama. Banks peyogi. Ero kama na inye lony.